Kawuono wachako sigana mar Saulo. Saulo en ruoth mokwongo mar oganda mar Jo-Israel. Saulo kaka bedo ruoth en duoko ne oganda mar Jo-Israel ma e somo manyoro nyokwayo Samuel mondo kwa Nyasaye mondo migi ruoth ma en dhano. Somo mokwongo miyowa kit Saulo kaka ng'at ma jaber kendo marabora, tall and handsome. Kara mae gima ne kamogolie weche mag tall, dark and handsome cha. Nyasaye oyiero Saulo ma jaber, ma rabora, ma riek mondo obed ruoth mokwongo mar oganda mar Jo-Israel. Kendo Samuel wire gi mo, kendo wafwenyo ka Nyasaye tudore gi Samuel ni en mobirono ema mondo okete ruoth. Wafwenyo Jo-Kristo e somowa ma kawuono mokwongo gi mar Injili ni Nyasaye kinde ka kinde tiyo tijene kokalo kuom extraordinary human beings. Dwaro mare chopo kare kokalo kuom teko mar dhano, dhano ma bende wang'eyo ni en dhano manyap. Mafwenyore moloyo e somo mar Injili ka koro Jesus nie wuoth kendo ji luwe mang'eny, to oyiero mana ng'atno ma ji ong'eyo ni jaketho, jasol osuru, Lawi. Lawi iyude ka en e tije ma pile ka pile. Kinde mokadho yande anyisou ni ber mondo Nyasaye oyudwa ka watiyo. Kik mondo yudwa kiluongowa ka wan jogo ma obet abeta, nimar ka wabet to tiende ni kata tij Nyasaye ok wanyal tiyo makare. Wafwenyo Lawi mayie weyo tije ma pile ka pile mamiye mor, tich ma bende okawe mang'eny moloyo kaka chik dwaro kendo dongrego, to luong achiel ma ifwenyonwago ni luwa, loke kendo gikone to chiemo gi Kristo. Koro ber mondo kaka Jo-Kristo wabed Jo-Kristo mawinjo luong mar Nyasaye kendo waluwo dwaro mar Nyasaye. So calling is the initial stage, and then we join Jesus at the table in a feast. We make a communion with him. Ka oseluongowa to wachiemo kanyakla achiel kendo ofwenyonwa ni kanye monego bed ni wabetie, wachiem kode kinde ka kinde. We were invited even through calling by baptism by name. Iluongo Lawi mondo luwe by name. We are invited and we join him daily in a feast. Bende kaka Jo-Kristo ma oseyudo baptism mano luongowa gi nying, bende kinde ka kinde wachiemo gi Kristus e mesa. Ber mondo kara warwak Kristus e kindwa e ngimawa kinde ka kinde, wachiem kode. E kinde ma bende wadhi nyime ka wabet gi Kristus, in our life are critics also. Jogo manenowa ka jok ma ok owinjore. Kristus fwenyonwa his identity. His identity is to be felt even by the weak, by sinners. Ni mondo wafweny ni dwaro mar Jesus en ni obiro ne jogo ma jonyaw, jogo ma joketho, jogo manigi tuoche. Therefore in our lives, e ngima mar jogo ma jonyaw, he is a physician, en jathieth. Koro biro e ngimawa kinde ka kinde, wan ma wan gi nyaw, mondo othiedh ngimawa man gi masiche gi nyawno. Kara Jo-Kristus kama wanyalo yude thietho makare en kuom Jesus Kristus.
ber mondo wabed gi wichot e luwo dwaro mare, wabed gi wichot e bet kode e mesa, kendo kik wabed jokristos ma kinde ka kinde ng'iyo mana nyawo mar jowetewa ma Nyasaye osedhi irgi ni ok giwinjorego. We realize that these people were also following Jesus, but they are so sad when Jesus has reached a sinful man. Wan kaka jokristos kinde ka kinde ok wami jomoko thuolo bende mondo winj teko mar Jesus. Nimar ang'o? Wanenre kaka jok makare, to jowetewa wanenore kaka jogo mochido e ngima mar yie. And therefore, when Jesus touches others, we feel jealous. When he touches us, we are happy. Koro wabed jokristos goeko ma bende mor ka Nyasaye omulo ngima mar joketho, mondo joketho bende oyud teko mar lokruok kinde ka kinde, mondo joketho oyud teko mar chango kuom Jesus, kendo mondo gichiem kinde ka kinde gi Jesus. That we allow the weak to also come to our churches. When they come to our churches, they are changed, and their identity changes from being just tax collectors. They will become now people who are able to, disciples who are able to draw others to the Lord.